Sadek marutino nyakora mugajwangi intiere wangsama yudo kino neno weche manyien mago motimre pacho kaindi kod pinje maoko odiochieng' makawuono mathotho otimore. Jadolo Paul Mackenzie nwano biro med geng'ne kuom ndalo 47 ka piny owacho dhi nyime kod timo nonro. Ntiere kod ywak mag jogo modak e kar dak malo Mumbai boma ma Kisumu mabendwa ni mondo mi ochako medgi dweche 3 ewi dweche 3 manosechiwnegi notice mondo mi gidar mondo mi gichiw thuolo ne weche mag gedo mag ute mago mag affordable housing gi mathoth mamoko e weche manyien mag OIMORE. Ramogi bende weche mathoth dhi nyime ka obila dhi nyime koda timo nonro kaluwore koda nek mar apisa moro mar obila mar okwach kich manotimore e gwenge ma Miyango mano Kayole otieno ma piny norugodo odiochieng' manyoro. Bende ute thieth madirom 44 moko olor kaluwore koda apedha mane dhi nyime ne jogo matiyo ataro mar chik. Ramogi ne jogo madiher mar donjo kuonde tiegruok mag weche thieth kata KMTC bende koro pod gibiro rito to ka koro od bura owacho ni ting' mar kao kata mar kepo koro nitiere board mar KMTC tok mano mar KUPS kaka yande ochako timore. Magi emoko mweche maomiyo pe. Yesu alisema jitahidini kuingia kupitia kwa mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka lakini wasiweze. Jadolo Paul Mackenzie giachije mamoko med geng'onegi kuom ndalo 47 ka nonro dhi nyime e wiliete Mashakahola. As we also inspected, we found 6 persons who are providing services and they are neither registered or licensed to provide health services. Jauchelo make apedha mane otime ute thieth moko Nakuru machich ni onge kod oboke mapuodho tijegi. Piny tungni sana. En dakika utiyo, dakika ukuti. Onge development kata chiel mwaseneno, to be honest. Kata region waka, development team atintin mosekel, but generally ward waka to zero. Ripoti jod buro sewuok manyiso kaka gitwake od bura ka jopiny bende ogolo pachgi ewi tij jotelo nyaka ne yiergi higa achiel mokalo. Nyakora mugajwang kaka pile tudri kodwa namba wa matudruok 236 yudwa achiel kachiel Facebook mar RamogiTV ka achiel kod Twitter ka achiel kod YouTube. Kamoro mara ma intiere inyalo neno mago mokelo migi lak sechegi. Nyinga Ochieng Emmanuel. Machig nyakora Ramogi nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Kawachako ni apisas magarite kardak Makayole Nairobi manyachije mokadek manyochelo bila moro mar okwach kich gi magina kendo nege kardak ma Miyango otieno ma piny norugo nyoro. Mosenindo David Mayaka nyori kwelo tie nyamburko mare kinde mane jonjore 3 omonje kendo mae simbo ng'we yamo mogo Elisasi Bundia. Picha mano maki kar Sadek otieno kod wang dede mar CCTV nyiso dakika mogik mar ngima obila mar okwach kichno matiyo ete sendo bila ma industrial area David Mayaka. Jadek manyo ni koda piko nyomonje kendo ma ochele kod magina minore ne ochuno mondo gonduru makata kamano ne ok onyuolo lemo mapiyo kowuok kuom ji mane ni machiegni koriwo koda kamago ma ichichne gino bila. After that incident, pale kwa ile duka ya maji kwa pale kuna pale panaitwa Rejo Maria pale na kuna nini ya Wallis hapo jana mchana around 11:49 sababu ndio kamera zinasema 11:49 vijana waliruka 11:49 am wakaruka kwa hiyo duka ndani wakapora vitu. Kawadhi nyime do maishanzu ng'ado ni Paul Mackenzie koda chije moka par koda biro medo dinegi kuom thuolo mandalo 47. Jomin buche nocholo kwayo mar medo dino ne achije 18 ma itudo gi nek mag oganda mathoth maheo kwan gi 400 e bungu Mashakahola. George Bati miyowaler. Odiochieng' mar winjo bura kaluwore kod nek mar oganda e bungu Mashakahola. Jadolo ma itudo kod puonj magalagala Paul Mackenzie koda chije mamoko 17 wuok e od ang'ech ka bado okela omakogi kendo bila kogi. Oko mar doho Mackenzie fwayo ne ka ogni tono bado miye fungruok. Bang'e
ya Weche Yusuf Shikanda ng'ado bura chuny mar nyalo donjo ne Makendi kendo ka ochako goyo wes ne jomo yore doho. Ndipo aweze kuwa mwanafunzi wake. Tosha, waambieni wanadamu maneno haya. Ni ya Yesu si ya Makendi. Jok mane ndiko bayo bende ne ok otuon chiemb chuny. Ne en thuolo mar nuoyo ne gindiko. Yesu alisema, jitahidini kuingia kupitia kwa mlango ulio mwembamba. Maana wengi watataka lakini wasiweze. Mtu asipoacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wako. Hiyo ni maneno ya Yesu. Kata kamano kaluwore kod kwayo mar jomin bura, do Mashanzu kokalo kuom jal buche Yusuf Shikanda ne oyie kwayo mar jomin bura kendo ng'ado ni Makenzi kod achije mamoko 17 idhi med geng'negi kuom ndalo 47 kapod nonro dhi nyime. In view of the foregoing, I find merit in the application by the state and proceed to make the following orders. A. The application by the state for extension of custodial orders is allowed to the extent that the 1st to 17th respondents in 77 of 2023 shall be remanded in custody for a further period not exceeding 47 days from 2nd August 2023. Makenzi manyaka sani osedinne kuom maloyo ndalo 100 od ang'ech ma Mombasa. Motelo bende ne okuongo geng'ne Tisendo bila Mama Lindi kuom ndalo 15 kane pok ochwale Mombasa. Paul Makenzi kod achije mamoko 17 itudo kod nek mar maloyo ji 400 e bungu ma Shakahola. Tim ma ichich ni ne otimo kaluwore kod puonj mobam e kinde ma chenro mar manyo ringre jomamoko pod dhi nyime Shakahola. George Bati, Ramogi TV. Kawuok e gwenge ma kadhodh nam chumbi wa biro e gwenge mag Nakuru, riwruok mar lakteche KMPDC oloro kuonde thieth 44 mag ji giwegi kaunti ma Nakuru mag ichichgo ni tiyo e tok chik. Kaotelnegi kod jatendgi Dr. David Kariuki, KMPDC lero ni ji 6 osemaki matiyo kaka lakteche e kinde ma gionge kod oboke mayango lony margi kendo puodhogi kaka lakteche manyalo tiyo e pacho ka. Kaka Judith Omondi lero, moko kuom ketho moyudgigo en uso yedhe ma osekethore kaachiel gi tiyo maonge lesen mag tich. E okinyi ma kawuono ne en apedha mane otelie kod tend riwruok mar lakteche mar KMPDC e kaunti ma Nakuru. Kadwaro margi maduong' to ne en tieko chutho osiptende matiyo e tok chike kaunti no. Jatatije mar KMPDC Dr. David Kariuki okoni giloro chutho osiptende 44 mag ji giwegi, 16 ma olori e yoko jolo kod 6 ma omaki matiyo kaka lakteche kara ok gin. We have found 44 that were not compliant to the standards that have been set, and these 44 have actually already been closed. In addition, we found another 16 that were found not compliant to some of the standards. As we also inspected, we found 6 persons who are providing services and they are neither registered or licensed to provide health services. So basically, they are not health workers or what you would call out here quacks. Ma okelo buok bende en ni moko kuom ute thieth ma olor oyud kod yedhe mandalogi osekadho ma ok owinjo tigo. Apart from having the expired samples and not following due process and procedures for the samples that had been collected from patients, the other major issue we have seen is non-compliance to what we call infection prevention and control procedures. Okwadul ma ochung' ne puodho gige thieth pachoka mondo mi okaw ndamo ne ji ma oyud ka uso yedhe ma okethore kendo manyo kaka inyawitgi kama ng'ato ok nya yudogi kendo tiyo kodgi kendo. We alert the Pharmacy and Poisons Board to take action on those who may have expired drugs to ensure that they are safely disposed as per the protocols set out by the Pharmacy and Poisons Board. Chal ma Nakuru ni nyalo bedo ni machiegni kodi. Okwa oganda i counties mamoko mondo bed motang' kod ute thieth mag ji giwegi kendo tim nonro kapok giyudo thieth kowuok kuro. Judith Omondi, Ramogi TV. Od bura mamalo kod mar Senate ogolo lipot moyango jo od bura ma orikni twak mamulo dongruok mopogore opogore. Lipotno bende yango ni twak mosebedo ka gidore od bura en twak mamulo pek mar ngima, gope mag Kenya, weche udi manengo gi ofungore kod onge mar chiemo ne jopiny.
Jopiny bedo golo pachgi ewi kaka jood bura magi osetiyo e thuolo mar higa achiel nyaka ne yiergi. Walter Nyambaga miyowa mathoth. Lipot moyango kaka twak chale od bura mar 13 otiedo jo od bura mag Senate kod jo od bura mamalo moyange ni ong'ala manyime e twak e od bura. Jo od bura go kelo kanyakla ja od bura ma Kitui Central Makali Mulu mar Wiper Party, Bitista Lachi Madagoreti North mar ODM, jo od bura ma Seme James Nyikal, Ken Chonga ma Kilifi South e kod Geoffrey Ruko Mambere kanyakla kod Lilian Gogo Marangwe. Te od bura mar Senate Edio Kech Muok ma Migori opudho jowete network eka Samson Cherargei Manandi, Luwe to kod John Kinywa, Malai Kipya kanyakla kod Mohamed Faki ma Mombasa. Lipodno oyango ni gik mosetwage od bura ting'o pek mag ngima, gope ma ipiro piny Kenya, weche gedo mag ute ma nengogi ofuong'ore to kod onge mar chiemo e pacho ka. To bende oyangore ni jo od bura moko moling kama twe od bura okelo kanyakla jo jalado ma Makadara, Oscar Sudi ma Kapsaret to kod Samuel Arama Manakuru Town West. En higa achiel tok kane luto ombulu ne jotelo mondo mi obi obed kaka jogo ma jochung' e loi mar cholo dongruok tok luto ombulu kombe mopogore opogore obed mar jo od bura maduong' ne jo od bura mane chopo e kar od bura kaendi mondo los chike mabiro mulo dongruok machoponi. Jo od bura go lero gima gisetimo kuom thuolo mar higa achiel to kod mano ma gichano timo. Gima nega wacha paya ni en lo mandhiwa kech en black cotton soil. Koro upgrading no kelo gi e kera mane tiere mana lo makoro connect gi te iluongo ni Gor Mahia Ring Road. Ma kichako miranga kucho tidhi Kipingi tidhi nyaka Sigama tiluoro nyaka Kodumba nyaka Kodiera miluor miduog Konyango Rabuor mochako duog Miranga nyaka Sigama. Mano e ndara maduong' ma I can claim success. Kwa sasa tuko na mabarabara 27 na tumetengeza, kama kuna kitu ambacho tumetengeza ni barabara za kabro. Kuna barabara kitambo ilikuwa wape ama matopeni super highway, siku hizi ni tumetengeza na ni matope ni barabara ya lami. Jopiny owuon ni kod paro mopogore ka gin gineno ni ngang' jotelo mane giyiero ok osedhi kodgi maber e weche mag dongruok kendo ging'ur ni nitiere kaka chenro mag dongruok moko chal ka gima yulo. Mbunge marwa eto to lal Junet dwano duogo chak tich. Aneno ka wabunge ma Suna West ma kunde moko tiyo olale pap ti kata konyo ok oduogo limwa. Kuom joma noyier ng'ama osebet ka konyo ji kata e tuo kidhi mifese en Dr. Ron. Owuotho kuonde ma gik moko timore to kowe moko konyo ji. Pod ok waneno gino endo malich ahinya maduong' maseche moko waneno kuonde moko mosetim. Jod bura go koni kata odoko ni pok gichopo e wang'e singo mane gichiwo kata kamano. Gisego okang' malach korka loso chike, loso apaya kod keyo pi e gwenge. Basari tunapeana, sababu nia yangu ni watoto wasome. Kila mwanafunzi nitahakikisha kwamba amepata basari. Koro wan gi KMT ma admit nyithindo timo medical records to gi basic public health. Nyathi ka nyathi nyaka dhi school. Koro nachako loso skunde, gero classes manyien. Kae manyo jopuonj, ke jopuonj ne tin kabisa. Nayudo jopuonj moromo pokoromo ahinya to pod amanyogi. Nayudo nyithindo be some low. Aketo desks. Mine chuo nyithindo. Atimo gimiluongo ni flooring. Most of them obed cement, obed tiled. Jopiny mane oluto ombulu kani kod geno korka korgi toko ni gik mochuno magedwa ni mondo koro jo od bura go chwal negi oting'o fuong'o pek mar ngima, weche somo kod kaka inyalo rang dongruok e kuonde chung' ute bura. From Rongo, Uriri, ano kane tich matiyore kuondrego eko. Kibiro Suna West, excellent. Is Dr. Francis Masara, mano mheshimiwa ma Suna West kama ntiere. Otiyo kendo pogo basadise wang'sa kendo hakikisha ni skunde o upgrade gi. Adier en kata mana Disembe moko nendre. Koro ing'e ni jatelo ber kiwuotho dala tineno kuonde maricho. Ok ang'eyo ni ang'o momiyo oparo kodwa kaka jo Suna East. Waonge dongruok kendo waseng'ukore gik manyo waneno chien kucho kanyo in gi jabathi manyo tiyo ka mheshimiwa Ogejo nyo waneno ka basari wuothe kor gwenge. Kuna watu ambao huwa wanashindwa kulipia karo na wakiweza kusaidiwa na basari kwa wakati ambao unafaa, hiyo tutasema ni maendeleo. Kuthulu mar higa achiel RamogiTV osebede lai manyime mar elo it jopiny to kod jogo mane giyiero kod ting' mar chwalo negi tich mana kaka ne gisingo. Ka girem waikore mar paro negi nikech mumo wacho ni par negi kata ging'eyo. Walter Nyambaga, RamogiTV. Liere mar od bura, Nairobi. Kweth mar Operation Linda Ugatuzi koro chwalo bura e doho mamalo mar geng'o piny owacho mar Kenya Kwanza
e kawo hola machielo e wi mano ma giwacho ni onge adiera kaka omenda go osebedo katiyo. Jakom mar riwruogno Ngire Fred Ogola dwaro ni migawo mar omenda ochiw ler ewi gima omenda mag hola go osetimo ne jo-Kenya. Lipot mane oredh e od bura mamalo ne lero ni gowi mar Kenya en $9.18 mopogore kod lipot mar bengi maduong' mawacho ni gowi en $6.1 kende. Ogola ne oseyo piny owacho kuom thoro kawo hola e tok chik moko puodhi gi od bura kowacho ni mano nyalo nyayo thuolo mag mibadhi. Wabiro High Court ka mondo High Court oketeno otum judicial review mondo wang'ento go mar Kenya en pesa di. Kendo gimwa dwaro ka wadwaro nu bunge nokalo no sani okochuno sirikal mondo okal wach mago wi parliament. Ne ng'ato nyalo dhi adhiya to kawo pesa ka mora modhiye to kawo pesa to kelo kaka gowi to tiyo go to wakano tiyo go nadi. Wadwan sheria no nokal ka en kinyume mar katiba mondo duoken go ma ng'ato dwa kawo ka mora nyaka kal kokali bunge in consolidated funds. Nikech mane mosekelo wach makoro ng'ato holo pesa to wakiano holo no dwa timo gang'o to pesa no dhi kure. William Ruto alisema yeye mateni ndio namaliza nchi yetu. Akasema yeye atakuwa mtu mzuri, anataka kutengeneza uchumi. Yeye amekopa kushinda vile Uhuru alikuwa anakopa. Na hiyo yote imefanyika kama wabunge wameangalia. Pia tunasema kwa njia moja ama mbili hao wabunge pia wana benefit kwa hizi pesa ambazo zinakopwa bila kufuata sheria. Od bura mamalo chungo chenro mar KUPS chwalo jopuonjre kuonde tiegruok mag KMTC kendo dwaro ni ndikruok chaki manyien. Komiti mar od bura no marango weche mag thieth dwaro ni board mochung'ne ndikruok jopuonjre mag tiegruok mano KUPS mondo chwal omenda maromo $184 mane ochul kod jopuonje 442 mane ochwalo kwayo kuonde tiegruok mag thieth mong'ere kaka KMTC. Ma iluwo lendo mane ogol kod KUPS mane yango ni jopuonjre 12,000 bende mabiro yudo thuolo mag tiegruok. Od bura mamalo dwaro ni ochak ndikruok jopuonjre go manyien. Those counties which have no KMTC colleges, how are they going to be considered so that the students from those counties will have a fair, equal distribution in the colleges elsewhere? The chance is communicated directly to students when they are in Form 4 in their respective schools. Now, since KMTC was not on board, and this decision comes midway, yet you open the portal for 8 plus 4. 2 weeks. Actually, 2 weeks. You open the portal for 2 weeks. It was the feeling of this committee that that period was inadequate. And therefore, we did request for an extension of the application period. From your presentation, it would appear that you decided to ignore the advice of this committee. One, we have the Ministry of Health there, we have KUPS, we have KMTC, they are all government agencies. They should tell us, are they reading from the same script? E weche mag somo, jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj Nat Collins Oyuo orwako paro maraput mar somo mar duoko chenro mag somo mag ECD nyaka ne duol mandiko jopuonj tich e pacho ka TSC. Oyuo mane loso e kaunti ma Kisumu koni ber ka jopuonj mag ECD be yudo sara ma oriere kendo ma yudo dwe ka dwe. Bende kwedo paro mar skunde magiro godo jonyuol ng'iewo lep skul e dukni magine mag yiero. Okwayo gi mondo gilos nengo achiel ne lewni mag somo mondo jonyuol oyud yot. National Working Party owacho maler ni ECD onego ng'i kaka jopuonj ma bende nie bo Teacher Service Commission. To wan ka gisebede bo Teacher Service Commission, wan tiere gi schemes of service midhi chulgi go. Ok wadwa ni jopuonj mag ECD ochul kaka moko njano kichulo Turkana ni mi gorogora 2 mar oduma gi gorogora 1 mar oganda. Wando inje puonj makanye. Apa ni mano nyaka koro rum. Ai bas koro kendo mogik kamedo mana matin. O wach uniform bentiere. Inyalo yudo ni
school kaka Kisumu Boys oketo nyithi jonyuol nyiewo uniform kamoro magin mang'e bechgi. Iwinjo Kisumu Girls be nyiepo kama chielo idwaro ni standardized prices mag uniform obedi. Ramogi gikanyo wakauyo mokwongo e chenro mar OIMORE Ramogi ma Ambwaro Johannes mar ponge kanya doto piny tek to en mana twe okanda kod bedo gi yie motegno kuom tije ma watiyo. Kamano Ramogi ana pastor monjo tiche mar gemo nyore Mosnak Bishop Odhiambo Gura gi Samuel Otonglo gi Onundo Buoga. RamogiTV kae mwakete mchoraji Isaac Sala mar Kabondo Misambi pwet gipako dhine mweshimiwa marwali swinga kum sechako loso nwachiro. RamogiTV ma en Alice Otieno aneno maler ka antiere Kibra aneno ka utiyo tich makare. Nyaka Ramogi kikidhi mabor pod wantie gi weche mathoth mwaiko. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Ngima mar nyimine adek lokore to winjruok mane kindgi chako bedo gi chandruok. Kaachiel kuomgi romo gi ng'at mohero ahinya to dwaro kendo. Ka gik mopondo kod hera chako fwenyore, be hera gino biro keto gi kanyachiel ka gikalo e tembe. Kumantiere hera gimoro amora nyalo timore maber. Macha James, macha chunya yawa. Macha ngima. Hera mokwedi. Ewi Nam Cinema, Jumapil, Sari Otieno, kod Sang'wen Otieno. Mane RamogiTV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, wamiyo Nyasaye. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e RamogiTV. God, the things I cannot say in prayer, listen to my heart. God, the things I cannot say boldly, Lord, just watch them in my tears. God, if you do not come through for me, I'm not gonna make it out of this place. I believe in you. I believe in you, God. Dial *811 *447# to get Listen to My Heart. Erokamano nyakora Ramogi kumedo kete e RamogiTV. Wadhi gwenge ma Kisumu. Jodak makwan gi romo 480 e kar dak ma Lumumba e kaunti ma Kisumu ywak mondo mi omedi gi kendo ndalo maromo dweche 3 kaluwore kod andika manochwalnegi kod tend kaunti ma Kisumu chieng' ngeso juma mokadho mondo gidari thuolo moko kalo dweche 3 kowuok sani kendo chiwo thuolo ne gedo mag udi manengogi oyweyo. Jafo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo mewaler mar wachno. Kuishi na niko na orphans ambao nawalinda. Hiyo nyumba ilikuwa ya nyanya yao.
vitovu ya watoto wote iko hapo. Sasa mimi kwanza nimekuwa affected sana. Kaya anauona seda kakum over 50 years. Okwatamore maendeleo. To wakwayo gini gimedwa ndalo. Ing'eni ok diwuog sani tidhi yudo kumidhi dake. Nyaka iyud nafasi. Nikech ok diwuog igol nyathi e skundni sani titere skul moro. Nyaka ikaw mana time. Mago moko kuom ywak mawuok kuom jodak ma Lumumba e boma ma Kisumu ka koro gin koda chiedh nade kotenore kod wach mar dar mane ochwalnegi apoya nono ka onge lalruok moro amora. Nimekaa hapa zaidi ya miaka 40 na nilipopata hii barua nashtuka ya kwamba hatukuwa na public participation ili wakuja watuongeleshe kwanza ndio watoe barua baadaye. Tumesikitisha sana na hizi barua na tumeshtuliwa sana. Manake sio matarajio yaliyotufika haraka. Mimi binafsi nimeingia Lumumba Estate hapa toka mwaka 67. Nimekulia hapa, nimezaa hapa, nimelea wajukuu pia hapa. Sasa leo nikiambiwa nitoke, wajukuu wanasoma, hawana mahala pa kwenda saa hizi, kuanza kuwatafutia shule inakuwa matatizo sana. Kalore kod chenro mar kelo dongruok mar gero ute manengogi oyweyo e kuonde dak mayuto ji ni piny kaka achiel kuom chike manopuodhi kod piny owacho e paro mar chik omenda ma 2023-2024 kwayo jodakgo ma Lumumba chalo kamae. To okwadagi dar Lumumba kan kich development be wa support lakini kimi wa 3 months to mano is unfair. Awakwayo ni 3 months is too short. Omedwa another 3 months. Mondo mi ntindwa otiek school, matimo penj class 8, matimo penj standard form 4, otiek penj. Hata kama ni kwenda mambo leo, tujipange, tutafute mashule huko. Niliomba kwamba kama unaweza kutupa nafasi mpaka Januari, hiyo itakuwa ni sawa sawa. Kata kamano, ten county ma Kisumu kaneloso ewi wachno e yoro ng'we yamo giyango nigi chano mar luongo buch galamoro e kindgi kod jodakgo kapok dweni orumo eka mondo kaw okang' mowinjore kotenore kod dar margi. Bende gilero ni kit ute mibiro ger kanyo gin ute blocks 6 moting'o unit 80 mabiro ting'o ute mag bedrooms kata kuonde nindo mopogore e kidienje kaka mopog dichiel, diriyo kod didek. Skunde kod ute lamo e alworano to ok bi mul makmana ni biro medosgi e rang'iny gedo e yor lony manyasani. E wi bech udigo to ne giwacho ni pod ok ginyal yango nikech piny owacho pok ochwalo omenda mag chako chenro mag gero udigo e alworano nikech sama pesa osebiro donjo eka gibiro weyo tich e lwet jolony mag gedo mabiro yango bech udi ka bende ne gisingo ni bei to biro bedo ma oyweyo ne jodak. Kata obedo ni jodak ma alworani ma Lumumba orwako dongruok mabokelo lokruok kotenore kod gero ute manengogi oyweyo, kwayo makoro gichwalo maduong' e nyim sirikal en mondo omedgi ndalo e wi dweche 3 manomigi mondo giyud thuolo makare mar biro chako dwaro dak manyien kumachielo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Lumumba, Kisumu County. Erokamano Millicent Adhiambo kuom lipodno. Wadhi nyime ka jokanyo e sekta mar jolony matiyo gi talanta, jondiko mag buge kod mamoko e bwore Nairobi ne obago nyasi mar rapar ne mosenindo ngire Mishere Gidhae Mugo. Mosenindo ngire Mugo kuom okenge manogo e sekta mar ndiko sigana e pacho ka. Nyasi makamano obage otuke mar kido kod sinema e bwore Nairobi. Familia mare bende ne okodong' chien e nyasi no ka ipuoyo okenge ma mosenindo ngire Mishere Mugo ne ogoyo. Mishere Gidhae Mugo ne ngire ndiko ma otichni gi dho ngere ni literature. Ne otho tarik 30 dwe mar auchiel higa ni. Let us not fear death. Let us not acknowledge there's too much. The story about teaching prisoners and identifying their geniuses is amazing in a world that derides self-education and reflection. I also want to give tribute to Tata because nobody was a better friend than she was. Moko kuom jopuonjre mag mbalariany mawuok e gwenge ma Nyanza koro wuok tung' mosuogi riwruok makwedo piny owacho mar Azimio mondo chiw thuolo makende ne tich. Kane otelnegi jakom margi Morris Rogers Awene gidwaro mondo Azimio koro owe bedo ka
chapo piny owacho mar Kenya Kwanza motelo gi jatend piny William Ruto. Kwethno kane wuoye rangamba leny ma Nairobi bende oseng'anyo ma ithoro bagi Azimio ka bende gijiwo jopiny mondo mak motegno dongruok kod kwe. Mano kende manyalo. Githuro wamiuru President Ruto time maber monyalo dhiro go agenda gege nikech king'iyo e Lulandwa waero mgomo iwinjo to mgomo ni dwoko chien thoroughly odwoko chien kabisa. Koro kane wanyalo miyo Ruto chance mar tiyo to ang'eni Ruto nigi plans mabeyo mag Kenya lo miye chance mar tiyo to nego beyo miye chance no ti kaka jonyanza gi kaka yudhe manyanza yudhe te let us support these people, let us support the government, let us support the president because he means well for this country. Gimachielo ma nyaka wachi ok ni koro ni kaka yudhe kaka wan koro manyanza ka wa support UDA kata wa support government ni koro wase yanyo ng'ato kata wase piele kanisa mago gik ma wan ok wabiyie. Anyuola jaduong' moro mane osenindo Stanley Koimo oyudore kinde yuarruok ewi lowo ma jal moro wacho ni jaduong'no ne usone kapod ngima. Jahala moro ma Kisii Geoffrey Asanyo wacho ni mosenindo nousone eka 400 mar lo e gweng' ma Intona Transmara. Kata kamano familia ma jaduong'no to wacho ni ne giuso mana eka 40 kende. Crispino Tieno miwaler. Gweng' ma Intona aluora ma Ulalui Transmara West weche mag laro lope miyo jodak owuok oko ka gikwedo jal moro ma giwacho ni omayo wadgi puothe. Jaohala moro ma wuok Kisii ma oyangi kaka Geoffrey Asanyo wacho ni puodho ni malachne romo heka 400 en mare ka oluwo ni ne onyiewe kuom anyuola Stanley Koimo e higa mar 1993. Kata kamano anyuond Koimo kod jodak moko kwer ni ok ging'eyo wach nyiepo no. Hakuna hoda ile ilikuwa imetolewa ni ya shamba ingine kilomita 3 na yeye anakuja kuingilia shamba ya watu kulia asiki polisi na watu fulani wanaingilia shamba ya mwenyewe pamoja na chief, alafu wanafuna mahindi wanaenda nayo. Wachlobno ojonyo chuny Angelina Koimo mane en min od wuon lowo mosenindo Stanley Koimo. Ningejulishwa kama kulikuwa na makosa ama kama angekuwa na mlalamishi angekuja tuoneshane mpaka mahali iko, kwa sababu hiyo ni unyanyasaji wa kunyanyasa wajane. Anyuola Koimo wacho ni jaduong' no uso mana heka 40 kende ok 400 kaka jaohala Asanyo lieko. Mimi kilio yangu kama mjane, kilio yangu kama mama, ninaomba sana. Mimi ni jirani wa rais, na kwa sababu sijui mahali ya kwenda kuchukua malalamiko ili kilio yangu imfikie, nataka nielezwe leo na nijulishwe mahali nitaenda kupeleka hiyo ulalamishi yangu. Kata kamano Asanyo bende ne walosogo e yor simo ng'we yamo bende nolero makore. Wachlobno okelo liet e gweng' ma Intona ka jodak moko oumo igi piny nyaka giyud duoko magidwaro e wi lobno. Crispino Tieno, Ramogi TV, Transmara. Sirikal mamalo ka okale bad migawo mar pi osidayanga chenro mar chako gedo mar pi e skund primar ma Omolo Mado e kar chung' od bura ma Kasipul matieko midhiero mar onge mar pi maler ma osebedo ka orwako gwengego kuom thuolo malach. Gedo ma pigno ma itimo gi duol mochung' ne keyo pi e counties moluoro nam Lolwe Lake Victoria South Water Works Development Agency dhi muonyo omenda maromo milion 7 ka gedo mare otieki. Gedo madag pigno korumo to biro konyo jopuonjre kod jopuonje e skund primar no kaachiel kod mier ma kwan gi 1,500 mokiewo gi skundno. Jakom Lake Victoria South Water Development Agency odoyo wedio koni duol no pod biro dhi nyime gi keyo pi e alwora mar nam Lolwe mar reso jopiny mani kod chandruok mar pi. Mar bohol kata kisima
mabro keyo pi e gwenge ma Kowidika e sikul mar Omolo Mado gi aluora mare mane migao mokelwa kawuono en migao motelne gi Lake Victoria Waterworks Agencies. Neno ka mashin rego e tokwa ka bang' ndalo matin to wan gi pika. Mane dongruok madwaro. Sirikal mamalo okelo $7 mikunyo go pi, mager go pi, magol go pi oko ne jogweng' bende gi joma nie iye ka. Wagero pi e sikunde nikech ema security nyalo bede kendo sikul ok nyal lokore. Kwa piny okuni e dala ng'ato to higni mabiro nyithinde koni wan wach ok waneno ng'anyo no dala waka. Koro pigni biro kawo ji 1,500 mabiro tiyo kode, nitie pige moko mwakelo. Emesa mar weche mag ohala en bad migao mochung'ne ndiko kembe gikone to yango wegi kembe ji giwegi mathedho teko stima e pacho ka. Thoth kembe go yangore ni otelie kod jopinje maoko ka achiel gi jokenya manok. Kata kamano komiti mar od bura mochung'ne weche mag teko ojaro nonro makamago kendo singo matimo nonro malong'o e weche kembe go mosebedo ketido kod idho male nengo teko stima e pacho ka. Chris Owino nigi ler. E romo margi makawuono, jokanyo ma komiti mar od bura mochung'ne teko oketo director mar bad migao mochung'ne ndiko kembe e pacho kae e mbero maliet e wi nonro mag jotend kembe mag ji giwegi mathedho teko stima e pacho kae. Komiti no ne dwaro ng'eyo weg kembe mag ji giwegi mathedho teko stima kaluwore gi idho malo e nengo stima e pacho kae. You see, this committee, all this period of inquiry, we have been operating in public. So there's nothing secret, because we want Kenyans to unravel the faces of people who have been, let me use the worst word, who has been stealing from them. Ka odwoko penjo, Gadhuma oyango ni kembe ochiko mag ji giwegi mathedho teko stima e pacho kae ne ondik kaluwore kod chik. So if, for instance, you register a company in Mauritius or in Jersey or in Panama, and that company comes and registers a business in Kenya, and you are not seen on the face of that particular company, then you would be the beneficial owner, and you would not have direct shareholding in this particular company. Kaluwore gi director mar bad migao mochung'ne ndiko kembe e pacho kae Kenneth Gadhuma, kambi mar Lake Turkana Wind Power en mar Mohamed Sedeno ma japiny Ingereza, Eric Jenfrid kod James Ireland ma jopiny Amerika, Emil Dutoit ma japiny Afrika ma milambo e kind ji mamoko. When we talk about Savo Power Company Limited, this is a company we had indicated had not yet filed its beneficial ownership details. It is owned by primarily a foreign company registered in Mauritius, and which is the main shareholder of this particular company. Kambi mar Aiba East Africa otelne kod George Njenga, Jasper Miller, Kim Feja kod Joe Nelson, duto mawuok e piny Denmark, kaachiel kod japiny Norway miluongo ni Thomas and Jens Martin. E komachielo, kambi mar Opafo en mar Elizabeth Hems ma japiny Amerika, Doron Blacher kod Asaf Ginsberg ma jopiny Israel, kanyakla kod jakenya Kenneth Kamaidha. E kindeno, Savo Power Company to oyangore ni en mar jokenya 4, jo-Ingereza 2, japiny Amerika 1 kod japiny Afrika ma milambo. Gulf Power Limited Company otelne kod Suleiman Shabal, Ernest Nadome, Duncan Mukira kod Francis Koome, duto mawuok e pacho kae, Philip Dyke ma japiny Amerika, kaachiel gi kambi keyo teko stima e pacho kae, KPLC. Kembe mamoko mag ji giwegi mathedho teko stima e pacho kae gin Vesta Eastern African Limited, Nora Power Limited, Triumph Power Generation Limited, Thika Power Limited, kaachiel gi Rabai Power Limited. Jokanyo mag komitino kata kamano ok oyie kod nonro mane opedhnegi ka gisingo mar dhi nyime kod timo nonro margi. What you're looking into is the cost of, or in this instance, is the cost of electricity, the high cost of electricity. And the high cost of electricity is being caused by these hidden shareholders. So we will engage all the available methods and resources to be able to get to the actual beneficial owners in a human face.
And I'm just pleading with the some of these IPPs who are hiding, instead of wasting a lot of resources, because you must get there. It is easier just to provide the information to us, because either way, we will get there. Chris Owino, RamogiTV, Nairobi. Itie dwaro mar puonjo jopiny matuto iber mar bedo gi okumba e pacho ka. Jokanyo sekta mar okumba ma oromo Mombasa oyango ni dwaro mar neno ni jopiny omed miyo puonj e wi chenrono. Kambi mar Direct Line Assurance en achiel kuom mago ma ochopo e romono ma bende ne nono midhiero ma okwako sekta no. Theme of this bank assurance conference this year is rethinking insurance distribution, embracing disruptive technology, and strengthening customers' bonds. The theme resonates very well with the direct line assurance strategies. Kama kila mtu ataweza kupata ujumbe, habari kuhusu bima, na ile bima ya bei nafuu ambayo anaweza kulipia kupitia kwa simu, mtandao akitumia kama mtandao wa M-Pesa ama mtandao ule wa benki ambapo wanatumia kuweka ama kutoa pesa kwa benki. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama yude wechego. Kenya en marwa waduto to RamogiTV en odwa to kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo e RamogiTV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja tuajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo
iluonga ni Kolo kod instrumental kaberni be inyalo luonga ni Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ng'enja the Entertainer. Kaka pile nyakona mogenyo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Wadonje pap timbe adhula mar Gor Sare yudo thuolo mar donje semi-finals bango tim mar Korov Harar. Aboro kuom lingthi, momiyo gitiko mar tugo gi Dagore Tihai. St. Anthony biro rakore kod Shanderema ka giduto gimanyo thuolo mar finals. Ijakuwa rahisi kufika penye tumefika na tunashiriki mara ya kwanza, so kwangu kufika penye tumefika kwa leo mimi naona kama nimeachieve sana. Game ya kesho St. Anthony vile nilisema mwanzo na tena narudia nasema vile watakuja tu, because for us to win this tournament we have to beat all teams. We are winning this tournament. St. Anthony just like any other team, vile watakuja asubuhi tawando mtu hivi. Komachielo timbe adhula ma Loak Girls ne okobedo kod hawi madhi nyime semi-finals mag tuke mag nationals mag skunde sekondar kata bedo ne giwuok amodhi mar 0-0 kod skund nyiri ma Madira. Wiyeta ne ogoyo mbeta 6-0 ka semi-finals biro bede kind Butere kod Madira, Wiyeta kod Dagoretti mixed. Ka wadhi nyime en timbe adhula mar Gor Mahia kod mano ma Kakamega Homeboys biro rakore gi Kodirani e tugo ma Charity Cup mibiro bagi chieng' ngeso e alap ma Kasarani. Gor Mahia odhi nyime kod timo ikruok e tugo no mibiro tugi kochakore saa 9 mar odhiambo. Kocha margi Jonathan McKinstry yango ni tugo no bibedo mayot kaluwore kod historia margi kod Homeboys ka bende tim ma Gor Mahia ne otieko namba 1 e lig ma okadho gi points 70 ka tim mano mar Kakamega Homeboys ne otieko namba 8 points 46. We know it's a tough opponent on Saturday in the Charity Shield, and yeah, we expect a tough game. Obviously they got the better of us a couple of times last season, but equally we think the games were very close. We won 1-0 up in Kakamega early in the season. An own goal decided the cup game, and then they scored in the 94th minute to win the game in the second leg of the season. So you can see we're two teams who it's a very close run thing, and I think supporters can expect that to be the same on Saturday, that it's going to be a really tight game. Erokamano nyakora Ramogi kuom bedo kodwa chakruok nyaka giko. Nitie jogo mosebedo kaneno achiel kachiel kokale Facebook page marwa Movin Ogola kachiel kod Solena Wero. Erokamano kuom neno achiel kachiel kaunti gwenge mag Kisumu. Ntiere ng'at ma luongore kani Richard Ogodo entiere gwenge mag Eldoret. En wacho ni oching' malno maber mosna Simfros ang'eni okaw. Wantiere kod ng'at ma luongore kaendi ni Faith Kinyo no achiel kachiel ka entiere gwenge mag Thika. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Erokamano bende aneno ka Erikodemo wacho ni Erikodemo kaya chungi Kanyamkago wan ka kod wuoda maduong' Abot waneno maler. Ramogi TV chopono maler seme kod wenje hawi maber odhine tim mar Gor Sare
mondo gichope final. An Bishop David Mbae Ochieng riako jako kise wacho ni news makare lera dua wan ka kod migosi Tom Ogola kod migosi Godfrey Otunge. Nyakaramogi mane thuolo mane wan go ne weche manyien mag OIMORE. Nyinga Simfroz Okinda. Nyinga Ochieng Emmanuel, jalo kumaro nen Belinda Dhiambo, ubed gi otieno mokwe.